Erokamano Millicent kuom lipodno ka wawuok e kaunti ma Kisumu to wadhi nyaka e kaunti ma Kisii kama tend kaunti no jiwo pith rech oko mar nam kaka yor medo kwan rech mawuok e aluorano. Rech ipuoyo kaka chiemo makare ne oganda kendo an rech jiwo mar bero yuto oganda. Otieno leronwa nyasi mar jiwo tiyo makare kod mwandu mag nam manyo bagi e boma ma Kisii. E alap ma Magenche e karod bura ma boma choge Borabu e kaunti ma Kisii, ranyisi ni joma nigi siso mar rech biro yudo gago. Ne en nyasi mane jiwo chenro mag mwandu mag nam mong'ere gi dho ngere kaka aquaculture, nyasi manyo ywayo jokanyo mag pith rech kaachiel kod jo ohala mamoko motenore kod mwandu mag nam. Lokruoge mosebetie e sekta mar rech osemiyo Kisii nyayo rech mohewo tana 17 mag rech mipidho oko mar nam dwe ka dwe. Kaunti ma Kisii oseyango jopith rech maromo 2,172 ka kuonde pidho rech e kaunti no osechopo 2,300. Kisii is among 15 counties where the program is operational. The main goal for this project is reducing poverty and increasing food security and nutritional to our community. E nyasi no mabende ne ji ochamo e rech, nokwa jopiny mondo orwak pith mar rech kaka yor bero chiemo makare kendo kaka yor jiwo ohala mag pith. Lakini samaki ndugu zetu hawa Jaluo hapa walikuwa wanapenda mpaka walikuwa na akili nyingi sana. Mpaka inakuwa associated na ukuaji wa nini? Wa bongo. More farmers are coming into the program, they're constructing their ponds. Then also farmers who did not know how to feed their fish, they are feeding, and we have started graduating some farmers to what we call level 2 farmers. Those are farmers who can produce over 100 kilograms of fish so that they have enough to feed in their households and have something for sale. Piny owacho mamalo singo tiyo kanyakla kod loch gwenge e bero pith mar rech. The government remains a strong advocate and has given the development priority to aquaculture, as it is cognizant of the role that aquaculture is and will continue to play in ensuring we end hunger, achieve food security, and improve nutrition and promote sustainable agriculture. Moko kuom jopur bende olero mor margi kata kamano pod gikwayo sir e bero ohand rech. Siku ya samaki wananchi watarajie samaki na kusema samaki ni mzuri, samaki ni tamu, samaki ni inachenga mwili, samaki ni mzuri Kenya mzima. Sasa ndio inafanya hiyo samaki, tunaweka hiyo neti, hiyo kitu ikitoka juu inakuwa huko ndani. Atuongezee neti kwa wengi na tuongezee matawa na tuongezee kila kitu. Jopiny ne odok dala kod gunde mag chiemb rech mane ipogo kod gavana ma Kisii. Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom kaunti